mag sirkal, no legislature, judiciary and the executive. But sirkal mowuoy ka en executive. Okowuoy mamokogo. ODM is not part of the government ma Kenya kawuono in terms of execution mar piny, the executive wing. Yume wacho kamano, onge kuma ODM osedhi coalition, partnership, gi order officially, makoro ni ODM as a party is part of the executive government of this country. Bedo ni wawinjo pile ka party leader mar ODM and jo tene mag ODM gi wacho ni donation manyocha gitimo magi kawo experts gi jok motegno mane gi donate ne sirkal in the name of Joho, in the name of Wandai, in the name of Mbade, in the name of for Paranya, ne gi dhi mondo gi help the country to stabilize. And isi winjo ka wacho ka kata shoka ni Raila being a statesman no chopo kuma Kenya nyocha wang. The only way minyalo stabilize a country is when there is political tolerance and unity among top political players in the country. Kendo osewachore kata mana e fwambo mang'eny kendo aneno kunono ji tema biro joge ODM giwacho ni Raila made this decision ka Ruto reached out mondo ne gi stabilize this country. Tadira makende neno kata kamana Mbadi ni wuoyo wach wanga mano kale briefly no kano wacho ni biro hand over symbolically. Yes. Owacho ni odonje dero, odonjo kama ikane pesa, mangato kikundi jo Kenya ni pesa onge. Ene mosodonjo kanyo kendo ni pesa nitie to dhi